Nyakora Mugejuanga gisani wadonjo e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono no kanyo ka en dakika 36 tok sadeka mar okinyi. Okinyi makawuono antiere kae kod rawere mar mondo mi wago mbaka kotudore kod jotend migepe Mogwel e pacho kae. Rawere mag Gen Z no wuok oko ka ne gidwaro mar mondo mi oyier jotend migepe mamoko ma giwacho no nego be ni gin jotend migepe manigi lony kendo manyalo tiyo e sectors mopogore opogore kata migepe mopogore opogore ma oyiergi e yor lonya mararieya manyalo kelo dongruok e pacho kae yo makare. Jatend piny Kenya William Ruto nowuoyo bura mano mar jotend migepe bang'e to ochako yiero joma moko makoro biro bedo ka telo ne migepe mopogore opogore tok ka od bura osegoyo gi kogno matiende ni nyaka sani koro osepedhe nyinggi e nyim od bura kendo od bura biro bedo ka goyo gi kogno mar neno ka giromo e telo ne migepe go kaka jotend migepe kata oyo. Mane mbaka madagoyo kod rowere okinyi makawuono mar mondo mi wawinja neni to rowere ma antiere gode e studio odiochieng' makawuono bende giyiere kod gwelo mane jatend piny Kenya ogwelo go ji mopogore opogore mar mondo mi otel ne migepe e pacho kae. To wang'eyo ni odiochieng' mano mar chieng' tich adek mano ma juma ni jatend piny Kenya William Ruto bende nogwelo jokanyo 4 mag duond bura mar ODM mar mondo mi obedi kaka jotend migepe e pacho kae. Mano to rowere orwake yo machalo nade kalore ni jatend piny Kenya nowacho ni mane yo ma onyalo kelo go jo Kenya duto kanyakla mar nywako lwedo kod opposition kata kweth mapingo piny owacho mar mondo mi wane kaka piny Kenya nyalo sudo mbele e yo makare maonge ng'anyo kendo maonge koko moramora. Rawere mantiere gode studio kawuono manonyio nage kaachiel kod yawuoto nage wadogoyo kod gimbaka mar mondo mi wapora ne wach ni gin kaka rowere bende jatend piny Kenya ochopo dwaro mag rowere matindo kose oyo to jotend migepe moyieri nyaka sani wanyalo wacho ni en mana jaga chiel kende maja higni wanyalo wacho ni poko chopo higni 35 mano gikao e yo machalo nade bende jomoyiergo bende oriw rowere kanye yo makare bende oriw joma nyiri e yo makare kose joma chuo kende moyier mang'eny ahinya to joma nyiri kaachiel kod jogo magin rowere jogo mantiere kod ng'ol to we oko e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto walo jotend migepe e pacho kae. Nyakora Mugejuanga mana kaka senyisi antiere kod yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi mabobedo gode TWAK okinyi makawuono bada korka koni ema dwaro na chalkboard antiere kae kod rawera mano Abunde Denish ma en jaked ne ratiro mar rawera. Oyawre Abunde ichiew nade okinyi makawuono? Oyawre nyanyi kura Mugejuanga achiew maber amor kuom bedo kodu kae odiochieng' makawuono kendo kwadogolo pachwa ewi jotend migepe bende nyocha jatend ker mar piny Kenya kaendi owalo. Erokamano. Machiegni ahinya TWAK mar okinyi makawuono. Wendwa machielo nyakora Mugejuanga antiere kae kod Santa Safin ma en japuonjre mano e mbalariany ma Zitek. Machiegni Santa ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber to awacho ni discussion makawuono wabiro puonjre moko wabiro pedho pachwa wang'i kaka wadhi mbele machiegni TWAK. Nyakora Mugejuanga wendo machielo antiere kae kod Raymond Masobu ma en japuonjre machon mano mbalariany ma Nairobi. Oyawre Masobu ichiew nade? Oyawre ahinya kendo achiew maber moso nyikwara Ramogi duto te mawinjowa kendo maneno makawuono amor kuom chopo ka mondo wawuo e wach mar jok mogwelgi. Machiegni ahinya TWAK okinyi makawuono. Nyakora Mugejuanga bende pod antiere kod welo mamoko e bada korka koni antiere kae kod Lois Atieno. Lois Atieno en jata chenro mano mar Kemora Kenya. Machiegni Lois ichiew nade okinyi makawuono? Ichiew maber ahinya Joyce aduoko erokamano an gi geno kendo an ga dieri ni jogo ewa matindo ma wan godo ka wabiro golo pachwa ng'ato ka ng'ato wi jotendwa manyocha oyier wigni. Machiegni TWAK okinyi makawuono. Nyakora Mugejuanga wendwa machielo antiere kae kod Dickson Aluocha ma en jatend rawere mano mar duond bura mar Safina. Machiegni Dickson ichiew nade okinyi makawuono? Erokamano ne joka nyanam kuma untie wagone Nyasaye erokamano kuom odiochieng' makawuono kwadagolo pachwa
kako jene matindo ewi weche matimre thurwa gi sani. Erokamano. Machiegni TWAK okinyi makawuono. Nyakoro Ramogi Ajwang' wendowa mar auchiel, mano nyadendi Grace Adhiambo ma en jakanyo, mano mar WOSWA, mano riwruok mar jopuonjre mbalariany ma University of Nairobi, obobedo ka otudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod TWAK mar okinyi makawuono. To pile ka pile, in bende nyakwa Ramogi Ajwang' okwa wi oko e TWAK marwa. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote, penjo, paro moramora, kokale namba mar ote machuok 32600. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako TWAK marwa yanga okinyi makawuono, chak kodi Lois Atieno. In kaka rawera, imor koso kimor koda jotend migepe mosewal duto e pachoka. Nikech wang'eyo, kopogore kod mago ma jo ODM, nitiere jotend migepe mane osetelo e tielo mokwongo, kendo gin moko kuom mago mane osechunge tich. Kata kamano nwaneno ka jatend piny Kenya William Ruto ogwelo gi kendo e tielo mar ariyo. Imor godo koso kimor godo? Erokamano ahinya Joyce. Ana amorgo. Kaluwore ni piny osebedo gi koko mang'eny ahinya, ohala osedok piny, gik moko osekethore. Ka achako gi mokwongo jogo moduoke telo, kachako gi nyadendi Soipan Tuya, chal ni migawo mar defense ni chal ni joma mine olonye ahinya, nikech chien ne wan gi Recho Mamo, kendo chien ne wan gi another woman mane wan godo kanyo. To gima pod omako dhoga en ni ang'o momiyo ker nogolo jomoko to duoko. Ineno chal ni migawo mane gintiere samoro no gibede maber, emomiyo ugologi koni oterogi side machielo. Alafu another thing, sani bet kero temo oyiero jok mane gilony. Ng'ato kaka Barasa, now the lady moyier ne health, she's a medical doctor. Ineno opogore gi machon mane is osomo supplies. Adhiera ka ng'ama ja supplies dwa bede docket mar health. Then another thing maberna telo wang'ni odhi kaluo. Ata mor yawa, amor. Ata mor. Iwacho ni mor, imor gi welo mar jote. Kaluore ni joluo bende nitiere kanyo. To bing'eni gima chielo mabende angwago e mbaka kinde mwadhi mbele kod mbaka marwa. Nikech yudo ni nitiere jotend migepe moko, yes, oyier gi kendo to gol gi e docket. To kinde mane riembo gi e tich nowach ni ok ne giti makare. Matinde ni docket kata migepe mane gitelo no emane gionge lony e migepe go. To momigi sani ema koro gintiere kod lony kose nang'o. In korka koria bunde, jotend migepe manyien mowal, irwako koso kirwako? Erokamano ahinya Joyce. An bende dawacho ni ginyaka sani awinjo kamor kendo chunya okwe kabisa. Nikech kane wawacho ni mondo ool jotend migepe piny te, nwadwa ni jatend piny Kenya kae ong'i ane ni to kanye manitiere gap, kanye ma ng'ano minyalo loki to ng'ano minyalo we to ng'ano minyalo duoki. Kanye neno ka Kithure Kindiki oduoki, to duoke mane interior. To nyoro kanyi winjo ka president wuoyo kendo nyowacho ne jo piny motegno ni Kindiki no kalure gi tich manyocho tiyo ochuno ni mondo duoke nikech nyako miyo duoke. Inwang'o ka weche mag banditry no kanyocho setemo tem gi motem manyaka skunde manolor kuom higni mang'eny kabisa nyose yaw kendo dhi mbele. Mar ariyo kineno koduok Duale, e siasa kae nitie gimiluongo ni jogi ma confident sana. King'iyo Duale kako sebedo koda ker kae kochakre kane gine tenda Ouru for 2 terms kendo bedo gi President Ruto nyaka sani. Gin jok moko ma President Ruto ni kod gi geno ni ginyalo konye mondo mi oter sirikande ni mbele. Mar ariyo, nitie gima kanyocha jomoko wacho ang'o momiyo nitie jok moko mano ool gi te to ginoduok gi. Nwakwano ool gi te piny. Then ong'i ane to jomage maber. Mangiso ni gin kalure gi tijgi nomoro president. To wan kaka jopiny samoro nitie monego be wamiyo jatend piny kae thuolo mar kawo joge motegno. Nikech ok anyal kawo ng'ato because jopiny push ni mondo akaw agol ng'ane to ng'ane tije nyober. Mar ariyo, Joyce, wamor sani kalure gi president nowuoyo about broad based government. Manawacho nodwaro kawo nyaka jomoko mowuok e opposition mondo kelgi ka. To kanyo ni wamor kabisa ka Honorable Mbadi okete finance, Honorable Opio Wandai otere energy and petroleum,
Gini karmbadi kae madwa ng'isi ni weche koro dhi bedo mamit. King'iyo kaka Mbadi kane the first nominee mane president oyiero. Mbadi kane ni e parliament. Ntika noluongo gi ni cranks. President okawaka jogo oluongo gi ni jok madhi konye manage ngono the 2027 campaign. Mangiso ni John Mbadi ne onge gi trust gi jok manoyiero. Sani gima nyo wagorego matek kabisa ne en wach mar economy. Kalore gi gowi ma wan godo marwa ma Kenya ka to gigope mwaseholo oko. To king'iyo background mar Mbadi gi gik mosomo, osomo weche mag finance. Koro president wacho ni nyalo bedo ni un Azimio kono kata ODM kono un gi paro maber monyalo loso go economy mar Kenya ka. Koro bia mi finance, koro kara kokethre, tibro wacho na adier gini kara nyotek ne ng'ata ken ni jok mano mike matino nade ema miss manage. Matene ni in bende kori mor kod gwelo mag Jotend Migepe. Amor kod gwelo go eko makoro kara ka kethre. To kethre ni ODM is here, opposition wan go ka, government nika. Koro ginyiso ni to ang'o manotimre? Ang'o matimre e sirkal? To bende wabobedo kwa go mbake kinde mwadhi matut kata wadhi mbele kod mbaka marwa. Mano konyiso ni seche moko nyalo weekend opposition. Kalure ni adiera nyaka sani wanyalo wacho ni pogruok to senene Azimio. Yes. Kalure ni nitiere jotelo moko manitiere Azimio ginto giwacho ni wan ok wadwar tiyo kanyakla kod sirikal mar William Ruto. Ka nyaka sani odiekore ni nitiere moko kuom lemo mano ket tenge ne Kalonzo Musyoka, mano mar Attorney General kaachiel kod East African Community, mano cabinet secretary. Yes. Wacho ni mago ok gidwar. Dickson Korkakori, in kaka jatend rowere mano mar duond bura mar Safina Party, gwelo mar Jotend Migepe gi bende irwake imbi mor kode kaka Lois kaachiel kod Abunde kose into mari chalo na neno na opogre gi gini. Yeah? Number one being, it is not a favor. Onge favor mora ma Ruto timo ne joluo kuom kelo jowa telo. Katiba ondik maber ni Jotend Migepe kiero to nyaka rang regions te. Mateni by right, jo Nyanza nego yudi, Rival nego yudi, jo Western onego yudi, jo Central onego yudi, all the provinces onego yudi. Number two, kirango Jotend Migepe mobedo proposed, there's no onge equalization, onge romruok per provinces e Kenya kaendi. Gender equality, kirango kaka Jotend Migepe ntie mana mine abich, to katiba ndiko ni ka jenda ka kiero Jotend Migepe gin 14 donge onego beni wan gi mine katicha onego beni gibedo less than 14 kata more than 22. Mateno onego beni mine ok onego beni wan go matin ne 7. Abiche moket kachacha. To gini en karata gi pacha kendo kakwa nene mar nego opposition. Nikech adier of all the parties, of all kuonde te joma ni nyama mitelo, kirango joma nomako buge motegno mane teteane haki mar jopiny. Number 1 kuom gien Opiyo Wandayi. Arichiel kuom gien John Mbadi. To nikech omiwa telo kacho ni koro rach ni Mbadi ok onego ket kachicha, lakini wan gi joluo mang'eny mosomo buk kendo wan gi ji mang'eny mo qualify manyalo rich manyalo chopo kuonde kalago. Omiyo aneno ni ginen karata jowa mar ng'ani odwaro yo monyalo penetrate go mwalo. Kwande osego maber kendo osefwenyo ni en onge gima onyalo timo. Ruto fail. Ruto otiyo gi guesswork. Ng'acha kia kata kaka no come up kata gigi nikech owes jopiny. Pes jopiny adi moselal. Kirango office kaka koro mar Mbadi mar treasury. Bingeni mane office mosebedo ka fund the illegal docket kaka chi jatend ker kendo chi deputy president. Office mar treasury nitie taxes oshuru mang'eny ma onge katiba. To oshuru okalo mana e yor treasury. Kurango bill mane okelo revolution Kenya kaendi, Finance Bill 2024. Finance Bill 2024 obedo mana priv kanye e treasury. Koro gima omiyo ng'ani okawo wuodwa motegno to dhi okete treasury kachacha en mar yo man miyo kele obed manyap mondo mi koro scandals chilo nikech jogi osekwelo
In korka kori Dickson, in koro okimor. Okimor go. Otu kodwa. Jogi nitie jogi pangowa. Amor kaka aseyudo pogruok e paro. Ahinya nyako tudore kod kaka gwelo mar jotend migepe. Meaning ni TWAK yedhi tedore yo makare masobu korka kori ewi gwelo mag jotend migepe makoro waseneno. Nyaka sani iwinjo kaka Luis osewuoyo, Abunde ka achiel kod Dickson pogruok e paro osemienjo. In mari akia ni chalo nade kaluri ni nyaka sani nyalo bedo ni jopiny e counties moko mor ni ero koro joluo nitiere sirikal kata kamano. Adira nitiere weche moko manyiedhore lela kaka wechego mag 2/3 gender rule onge wechego mag youth representation kachiel kod jogo mantiere kod ng'ol. Mago gin moko kuom gigo mabende waseneno ka ji wuok oko ka Kemia. In korka kori mor kod kaka entiere no kosinene na. Erokamano ahinya Joyce. Amor gi kake jowetena osegolo pachgi. En gima ber nikech wan gi paro mopogore opogore ng'ato kod ng'ato. Kendo ahero kake gisewuoyo kendo giduto te weche nitie ma gisewacho ma yiego koda mamoko manyalo kwedo matin. Ka wacho mokwongo ni ker steps okenge mosekawo nitie moko mopogore gi gik mwadwaro. Wan mokwongo nwawacho ni ya wadwaro ni cabinet ni kethe te nikech waseneno ka gisefelowa. Ok gitim tich kake nwadwaro wan joma tindo mar Gen Z. Ing'eni Gen Z wane mwayawo pach piny, wane mwabiro wayawo pach piny. Nikech jonyuolwa gi jok mosekalo mamoko chien kocha, sirikal noseyudo weakness margi, nyawo margi, negi yudo ni en ukabila, wach mar dhoudi. Koro ananeno ni ker mayo mokelo go wach mar ni koro sani asemiyogi. Mana kake ne jawadwa moro owacho kani koro kokethore to nasemiyou. Mane kako bro wacho nikech kake nyoro nosechako wacho ni an sani koro akelo ji te okadwa wach mar kubagua ji akelo ji te koro wati tich onge dhaw. Mayo mamondo otem go like othiro wago. Mondo wach ni mondo koro jokaluo wawach ni nekech koro joge wa osekel koro kik wagore uru wawe uru to lakini kwayo kendo yuak wa mano wakelo kake joma tindo nene ni wan okwadwa siasa mar ukabila nekech mae yo mosepogo waga. Mar ariyo nene ni wach mar oshuru mosebedo mang'eny pesa onge ir jopiny. King'iyo kake sekta mar somo kawuono an apedo University of Nairobi kan atieko dwe mokalo. Sani mondo ng'ato donje University of Nairobi nyako bigi $100,100. Ma wach mane onge chon. Koro yudo ni sani nyithindo mariek kendo moqualify kunde moluongi mondo gisome ok ginyal dhi. Nang'o? Nikech mana kaluwore gi kake siasa bete piny ka. Propaganda mang'eny odonjo, iwuondowa, iumo wengewa, tinyowa. Sani wach kata mane gikedo mar ni kiani funding model ni. Mano kore wach marach moingo duto te. Koro ananeno ni gima kero timoni poko winjo yuakwa. Wanwa wacho ni cabinet no kwa duar. King'iyo sani kwa medo ga Attorney General tapa ni gin ji 10 moduogo. Mapodo duogo iye ka ang'o momiyo duogo gi. Nyiso ni nomiyo gi break mondo gi. Attorney General nyaka sani poko walo ng'ato nikech ng'ama yando wale Attorney General otere migawo machielo. Kamano mano Justin Muturi makoro sani otere public service. Nyiso kwa mede embe iye kanyo koro wayudo ni gin ji 10 makoro moduogo ka poko walo ng'ato indeed koni to lakini jok moduogo jok manotiyogo moduogo te gin ji 10. Kwa donje 2/3 gender rule mine mana kake ne wadwa wacho ka wane joma mine tine iye ka katiba wacho ni ginyalo bedo chakre ji 14 nyaka 22. Mine tin e iye ka to waseyudo ni mine kendo sani jomatindo mamng'eny osewacho ni mine gidware telo nikech oseyudo ni mine kata ka nitie matiyo marach tok giti marach kake chuo osebedo ka tiyo marach. Nyaka wambe koro sani wachor mine ni mondo manyalo tiyo obed kuonde gi kendo oti. Koro joluo mamoko aneno kose omor ni wan koro sani kako miwa treasury koro wane masani wan gi pesa. Apenjora ni to gino inere kako dhi konyi ing'ata achiel dalani. Yo mane modhi konyi godo. Koro miyo wan wawacho ni wadwaro jok madwaro manyalo tiyonwa. Yes nyako ng'i representation mar regions duto te mano ber. Kendo warwako kako miyo jogo omiyo gi sectors go. But ma okoromo. Ananeno ni mayo modwa thiro go opposition mondo koro yud kako donjo koluoko wa 2027 koro kuche duto te odhine gicham kagiya. Santa Safin korka kodi anyalo wacho ni koro wane tutu. Nikech ji ariyo omor gi jotend migepe ji ariyo ok omor kod jatend migepe. Ine makoro akiana wach ine makoro inje thik. In korka kori.
Isiro gwelo mar jotend migepe gi koso kisire. Kalur ni nyaka sani adira paro mathoth osewuok oko kotudore kod jogo mowal kendo to nosechungie tich kotudore kod jogo representation mano mar joma chuo ka achiel kod joma nyiri kata kod jogo matindo e cabinet mosewal. Kero kamano Joyce, amor gi kaka Jotega osepedho pachgi. To koro an ka dwa chako anyalo chako gi nyiso niya an kaka ng'iyo President Ruto en ng'at moro mo ong'eyo pango gigegi. Ong'eyo kaka gigi dhi. Koro seche mane obedo piny gi jok mano bedo go gipango gik ma gipango ging'eyo the end goal. Ging'eyo kaka gini ang ne room. Koro kata ka giwacho ni giketo joluo an kaka nene niya magi mana votes momanyo mag 2027 kech koro kaka Jumatino chako it was obvious onge kama ne odhiye 2027 koro mae otemo loso weche ge kaka angno ochako mak yo ochako yud kura 2027 koro gima inyo joluo wa niya gin ok gidwa paro gidwaro ni yani kama kanini tiere ng'atwa moro kanyo kama kanini Raila is included kama kanini Raila wacho onego gi look at the bigger picture gingia nenia oketwa kae omiwa telo to koro what's next kumi treasury no osobedo ndio imeanzisha hizi vitu zote treasury nimefanya GNZ wamefanya hizi all this to koro kumi that treasury mano otego momiwa wan kaka joluo nikech koro mae kaka joluo ma otego momiwa omi opposition to koro ka fail kaka opposition kaka jomatindo to mano koro onge ang'o miyo wan streets ang'o miyo ne wachako all this to kata koro ka wacho ni koro osechako tiyo waling to ang'o madhi timore ni joweto manie hospital joweto manosetho ang'o madhi timore negi kata okawinjo kata kuma nyinge gi obi mentioned to koro wadhi kanye an kaka anto okane kama wadhi ke nikech koro mano chalo mana ni koro adhi atimo KCSE a fail achaka nuoyo kora fail kabisa ai hanno ka twak met ahinya kendo koro pogruok e paro iwacho ni pogruok e paro bende met budho kalore ni weche kopogore koka ng'ato ka ng'ato wacho korka kore kata kamana no kwadongi dakariyo kende twadhi e yweyo marwa mokwongo kapok wadhi e yweyo mokwongo aneno ka bunde e buonja ahinya e kinde mane jowete gi loso abunde yes. adira gik mose wachore kae gin gigo maradiera aken wachak mana kod jogo jotend migepe mane osechunge tich yes. to chako duoke telo te migepe mane gitelo ne sani koro koduok gi migepe makamago ang'o momiyo wachore ni nyalo bedo ni jogi ne tiyo maber mane gimomiyo jatend piny Kenya duokogi dine bed ni gitiyo maber donge dino duok gi mane dockets gi ka ang'o momiyo koro waneno pogruok makamagi in korka kore Joyce sirikal nitiere ker nyocha nigi options ariyo onyalo reshuffle kata onyalo timo nade kata onyalo dismiss to nyocha dismiss jomo duoko goeko immediately otimo gimiluongo nang'ono reshuffling ing'e ni in ministry bedo cabinet minister oken kaka ni ka in japuonj to nyaka bed mana ni register gi Teacher Service Commission to koro ka gimi namba tidhi e class ipuonjo na in japuonj bedo cabinet minister inyalo bet kalure kod jingo kod kache kod teko mari kaka in iwuon i understand docket mari moketi king'iyo sani in the Ministry of Education ng'at mobedo nominated is a lawyer ineno oken kata ng'at moro motimo nade magik motimo bedo related gi kang'ono gi puonj but president nigi trust ni ng'ani nyalo timo nade nyalo push Ministry of Education nyaka kumidware kinga kaka sani wach mara CBC timo nade nie kona mara ariyo awinjo kaka jowagi owuoyo jowetena gi moko owuoyo but gima nyaka ging'e ni it is a process gima nye president otimo was just to nominate bang nomination wadhi gimiluongo nang'ono a vetting in the parliament debe kaka gin giwacho ni wan ok wamor kaka wan joluo ni omiwa ni mane momiyo koro wamor wan wamor na nitiere koko moro manyicha ng'eny chande odok chien nyoro onego bed ni ji donje streets nyedi odhi streets onge joma nyodhi manyiso ni mane gima ne wadwaro apart from go koko manyicha wagoni at least waneno gimoro mosetim nade mosetim kod ker sani kapo ni jogi jo ODM ong'e maber ni jok mokawogi at the top cream of the party
Gige maber ni Mbadi Nyocha chairman, Opiyo Wandayi was a minority leader, and the other chairmans Joho koda Oparanya. Kagige maber ni gini the weekend the opposition gin giwon they have the right to do what? To reject and to decline the president offer. Kuru gima timre gima president shim. Kara gima joge the team angeni gidi these positions so that we as Kenyans wachor Kenya mbele. Let them bring the ideas managin go. The ideologies magikaka ODM. Join gimag jo UDA party. To gitimre nade wa push Kenya mbele. Gima wadwaro is to push Kenya. We don't have an individual mo wacho ni mayengat bonde go timre nade. Mayengam onego bedie ministry chande. Mayengam to kain godo. Tinyalo kela to wakiro ni president. Yes. Aneno ka Lois bendo yiere gi gigo duto bayo wacho kende. Kata kamano adwa ni wadhi yweyo mokwongo mondi Lois Makmana pachi no gi kanyo nyakora Ramogi Joang yiena mar mondo mi wadhi yweyo mokwongo wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Chenro mar jugo sachi kata omenda ma iyudo e ohandi ka iketo gi e account mari mar kungo. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Waswahili usema eti haraka ina baraka. Lakini kile mimi najua, ukisiliki sana utapata top layer imeenda nani. Ndio maana mimi usema mapema ndio best Kama unachapa bis, raukia ngware, sababu mapema ndio best Kama unasafiri, toka ngware nani, sababu mapema ndio best. Kama umeitwa job mali, usisleki, piga pamba nani, jipange, uchangamke mapema, sababu mapema ndio best. Keep this in your mind mapema ndio best. Ati nimesema nini? Mapema ndio best. Mapema ndio best. Mapema ndio best. Dial *811 338# to get mapema ndio best. Enya Sara Gabra aweni. Mungu ya Sara, nimewacha hii kwa mikono yako, fanya ile kitu unafanya. Mungu ya Sara, nimewacha. Hai, ya Sara kalaga muda. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien, jothume muero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum.
Bado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo ma midbai. Bado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre sa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni abich, ne in kanye, baba in bende ni wuonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo chono joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod mbaka ma wagoyo e chenro mar mbaka oromo. Kinyi ma kawuono kabe RAWERE orwako mago jotend migepe mane jatend piny Kenya William Ruto ogwelo mondo telne migepe mopogore opogore pacho kae. Mano kata ne osewuoyo kata ne ochunge tich jotend migepe mane otiyo chakre ne ochak tele pacho kae. Nyaka sani mbaka podi iye mit kendo wadhi mbele kod mbaka kalure ni RAWERE mantiere gode studio kae. Moko kuomgi orwako gwelo mag jotend migepe go, moko kuomgi to wacho ni oyo dwaro magwa kaka wan Gen Z okochopa e yo makare. Dickson achak kodi, iwinjo kaka bunde no loso e kinde mapok ne wadhi e yweyo marwa. Abunde said ni the president had two options. Wacho ni mokwongo dho diero ni he were to dismiss or reshuffle. But I think so Abunde ni what the president did was dissolving cabinet. Tiende ni kaluore ni joka ne gin jomok ne anyalo ngi dholo male ni gin joma buoch mano ke nyal achieve of what they were to do. President ne golo gi teoko aso gikelo joma competent ineno matine ni ande there's no favor nikech kirango kata mana namna ma jotend migepe gi okelo on board. For example, ngamo kelo education bende ung'eyo ni ngama president propose nen ngama no deputize machogo 2027 to bende wang'eyo ni ma en mana strategy mare mar donjo penetrate Nyanza e yore ma kisikucho. Bende wang'eyo ni there's no competency as per nikech magi joma ne gin kamoro achiel mano tiyo kamoro achiel. Mar ariyo en ma penj monego wapenjre maduong' kaka jo Kenya, ere kaka jotend migepe mokel sanegi, ere kaka jotend migepe gi dhi konyowa e kata mana appropriation bill 2024 and finance bill of 2024. The impunities chilo mane ntie e 2024 finance bill mane wandai gi pingo malich, mane mbadi gi pingo malich, koro magin on board ni matene ni ndalo cha ne pinga nikech ok nokel gi ok nomigi gimoro mar chiemo ne nikech interest mar joka ne favor gi gin ok nokel gi on board. Mar ariyo ndalo moro winjo ka mbadi gi kagi wuoye e cartelism makata mani KRA kaka taxation kaka jowa ithiro gushuru ma Kenya kae nitie gimoro ma dhok mar economy iwacho ni sani Joyce ineno kom sling 100 ma japiny yudo ng'ama local e ground ewi mano sling 90 dhine jopiny magi gik mane jogi ne gore ne ndalo mane gin e od bura mane gin gi interest mar jopiny. To ang'eyo ni siasa kata onge adier, onge loyalty, onge love, onge trade kata nemetien mana interest. To jowa ma jo ODM manyocha gore ne jowa malich, jowa manyocha encourage vijende malich, jowa manyocha expose chilo mane government malich gi. Koro un interest osebedo mana EU kendu, wamwanu dwa chiemo mana kendu. En yo mane ma gigi dhi konyogo jopiny ma kawaida? En yo mane? Kech kata kirango kata mode of implementation, jogi ma kata maga inji CDF kata budget mane bedo allocated.
jogi ne expose the corruption mane timre seche ka. Ne giwacho kaka Ruto nego jowa malich, magik manie media. To nyalo bedo ni sani makoro gine sirikal ne magibiro medo oppose kose ok gibi medo oppose yo mora mora. Dan gipose yo mane to gichiemo koro gijoin Ruto, gichiemo gi Ruto. Jowa mang'eny ojende mang'eny nyocha owito ngimagi ochiel gi magina ka fight for their rights. Ruto en owuon nyocha odhi mowacho ni ng'ata ma higni 60 bro dhi dala. Sani dong' uneno ka Ruto create jobs ni jogni 60. Ere kaka youth, ere kaka kijana benefit e gik Ruto gi. To jowa manyocha wacho ni gin ka gin e od bura malo to gitetea ni yudhe mani ground. Koro gin ema gin above 60 years. To gin ema kendo giringe tijegi. Ere kaka jogi dhi konyo jopiny? Mano penjo ma abro gombo mondo jowago duoki. Lois, akia kinyalo duoko penjo ma kamano, ere kaka gino dhi konyo jopiny? Mana kaka Dennis wacho no, Dickson wacho no. Adira nyaka gisani wanyalo wacho ni mana kaka penjo mbele kacha weche mag representation ahinya to mag youth nyaka sani ok waneno jogo ma joma mine bende tin ahinya e migepe moyiergi. Giwachno wachak gi mago mondi kapok wadhi kate wach mag jogo moduok kendo. Erokamano ahinya Joyce. Adwa wacho gimoro achiel. Onge ng'ama ler. Onge ng'ama chilo pok omieno. Ineno. Gimoro winjoro tim niya, give someone a second chance. Ineno. Nyocha wago koko, jomo tho, nitie jomo bedo abducted, pok giduogo. But nitiere gimoro achiel. Wabe bedo so negative. Ineno. Let us give positivity also a chance. Ruto nobam mokwongo, nobam adieri. Jok manoketo jok machalo kaka Aisha kende unge okudhi school. Kori neno tigi matimre gi Gen Z. I've been thinking about it. Nwaketo president wawuoyo go X space donge. Owachi ni wadhi watim dialogue. Wadagi donge. Sano oyiero minister for water, sanitation and irrigation. Machane former PA, ma the former minister donge. Koro bedo elevated to minister. Qualifications mage are right. Osomo. There is the difference between a politician and a technocrat. Don't you? And you can be a politician and at the same time you are a technocrat. Mbadi is a politician but is a CPA. You know? Opio Wandai is an elite. Machanga musomo. You know? Nitiere gimato to apoda dagi gi jogewa. Okinyan wacho no kibedo represented malo gi ker to ka ker luongi ni mondi wuok idware. Wan tiere gi gimiluongo ni power. One get resources. Sirikal nigi power to nigi resources. Power no come from the people. But kise elect ker mitere mbele kucho, itrust no ditiyo donge. Kise go koko mo winjo pachi, ogolo jomogolo, odwoko jomodwoko. Nitiere loyalty. Owacho wacha dieri. Loyalty pays. Ngado kaka Murkomen, adieri no gomi uduogi. Kiwacha wacha dieri. But king'iyo sports, kumotere Murkomen sports kacha. Jomage magoga sports Kenya ka. Wabeda tribal for a minute. Gin Kalenjins, don't you? Kalenjins giringo ga oko gidugo gi gold, gidugo gi medals Kenya ka. But they suffer. Ababu nyojo ket kar sports. Eno de romon. Obayo gi nyige, emotero kucha. Owalo was a former CS. Yeah. Mario ICT. Yeah. Owalo we tije mana ICT opogo mchele nyaka. Ineno gi kabila. En karmond en go duty DSC gi asals. You even ask yourself. Koro sane we uru wacho ni ya kero dwa finyo joluo ongi gima chal kamano. Mbadi osomo. He will fail as him. EACC kaluwe as Mbadi. Ok luwe as a Luo community. Ok lu baba, ok dhi lu Jakom, iwinjo gima chal kamano. Koro ngato kaka makoro oparanya otero cooperatives. Mago jo ODM mangongo. Nitiere party, nitiere loyalty mar party. To nitiere tiyo ne jopiny. Samoka oyieri ni dhi ti kacha gi ker. Ker orangi Joyce nomination of some ministers. It's a nomination from the president. Okiter barua. Ineno warit PSS ma idhi gol mbele kage wa apply. Majaja committee applications. Then mono ko bedo represent odong kuonde ariyo ya poro odong attorney general odong asals gi EAC. Magin gi adie seche moko inyalo ket joma mine. Inyalo ket joma mine ame ginyalo balance kata inyalo keto youth. Then another thing Joyce. Minister okay department. One youth, one Gen Z, one nyaka 28 years ka.
ere kaka idwa dhi management nyaka 35 obedo abeda 35 kata 40 but ing'eni ya being a minister in a country needs experience. Assume ni pok iyudo tich nyaka ni graduate 10 years. Number 1, pok itiye neni parastatal, pok itiye government. Ok inyal biro ichak tiye sirikal tiche kaka itiye sirikal. Ineno, koro wawe uru blame sirikal sana. Ruto ong'e gimotimo to kotim kende. Sani nyocha owiyo mbachni ma omiye pressure from youths as Gen Zs. Koro youth mineno kijana mineno keto minister mar sanitation cha nye en PA nga minister. Koro he knows what is happening. Then Soipan wanigi Barasa, wanigi now Rebecca Miano and the other lady, the doctor for ICT. Mago Moon, Tend Monto Joyce. And last time I'm going to say government. I've worked in the government, so I'm talking out of experience. Oka ngati ma wuoyo ni mbaka ma oko ma winjo oko ase witie government. Ngama dhako kotelo e dokete kaka minister mon di mos gi hore the office mang'ama kendo matada kwiro joluo sano yero joluo areyo oyero nyang jadimo mbadi to yero wuod siaya akwayo kwa the offices nikech pod wan e sirikal we uru keto wage english mako mang'eny mara necessary to kuyu ki the office en obet piny to wacho biashara no to gidhi wuodwa ma ja parana nyingi to pole koro no wacho ni ya ni nitiere gimoro mar gwenge tribes. Let me tell you one thing, Joyce. Joho ya Mombasa Ruto na nye Mombasa nyoro ineno ka jo Mombasa norwake nitiere sense of belonging. Ineno sani kata mbadi anaya Migori mbadi ya Homa Bay amoro nango gino odhi dala. Joyce idwaro ga stima, idwaro ga power, dhiye sirikal ka onge ng'ati mora manie sirikal. Tribalism no owinjore wagole, but Gen Zs okwanya wacho ni ya one leaderless, one tribeless, one fearless. Yet it was better represented. It was represented kanye. You have to choose for a leader, then you have to be recognized somewhere. Nikech woda dhiambo njalo jagot ok dag chung ni ya Ruto dacha kuchung penjo ni ada yiero to ng'amanya lo talk for you is not there. Then if the person can talk to you, Gen Z nyalo come up with a party magir Gen Z. Ok ni ya iwuoyo Siaya, iwuoyo Malindi, iwuoyo kuro to Gen Z, yet wonge gi structured. Government dealing with structures. Government go biro gi dhok ni wuoyo kata Raila mineno ni dongen party leader and mar ODM. But it stands nitiere structure. We utugo gi sirikal iko na mkono mrefu. Ilero kanyo maler kendo malach ahinya Loisa. Masobu in korka kori bendi winjo kaka Loisa siemo wang joluo. Kata kamane e gwelo masani koro gwel gi ber ka koro wang'iyo ni koro ng'ani wuok e oganda mar ni koro nego beno kelo dongruok. Nikech adiera wang'eni Jotend Migepe to nego beni kelo kata dongruok e gwenge mopogore. To bende joluo bro yuta adiera kaka sani koro ji nitiere kod expectation ni koro ero wantiere kod Opiyo Wandayi, wantiere kod kachiel kod John Badi makoro nitiere sirikal. In kaka rawera mar Gen Z bende intiere kod geno ni nitiere ber moro ma bro wuoke matine ni koro wantiere sirikal. Erokamano ahinya Joyce. Twak ma kawuono ne awinjo ka tek kendo awinjo ka paro opogore to mane morana. Awinjo kake Loisa wuoyo kendo nitie weche mowacho mayiego to nitie moko mabeta tamora matin. En ni wasesiko kwa wacho mana ni wach ukabila ni wa stop ukabila nyaka kuonde mwaso manyalo paro kipenjo wa weche makelo mamiyo dongruok ok timre en ukabila namba 1 to wan wawegi ni mwase nyaka somo mwang'eyo to wambe mapod waendeleza wach ni mar ukabila ni koro nikosemiwa ni to koro wan waromo to mana kake ne wadwa Dickson owacho kendo ayie gi gima Dickson nowacho ni koro sani kake ne mbadigi ni kwero kendo gine ma jok mamiyo wang'iyo gik matimore kake sirikal nyanyasawa to koro sani sirikal osemuonyogi gidhi yudo kendo teko kanye mar siemo sirikal gidhi yudo teko kanye kendo mar wacho ni sirikal ni tiyo marach timo kama nikech koro ene mosedonjo kore sirikal kanyo koro okawacho ni keto mbadi go Opiyo Wandayi gini ni rach wayigo nikech gin jomosomo gin joma riek kendo pok wawinjo gi scandals mang'eny magin go ni kata ni maginyanyasa ji podi
mano ber nikech mano kuom mano rais onyalo wacho ni otimo maber nikech otimo mana a good representation of all regions. Lakini poko winjo yuakwa wan ok wawacho ni wadwa ni ket jo Azimio kata ni ket jo Luo kata ni ket yuaku maduong' nen mane mapok jatend piny owinjo. Yuakwa maduong' nen nwawacho niya jok mosetiyo mosefelo wa matich osetamo mane nie cabinet negi gwe oko te to waneno ka sani oduogo gi iye ka oduogo gi owilo gi mana kaka nise wacho ni owilo gi otimne gi reshuffle. Mano nyiso nang'o ka tich osetamo ng'ato tich osetame. Dickson nowacho ni wan gi ji mang'eny mosomo manyalo tiyo. Ng'ato kaka Matiang'i ok ojaluo oya Kisii County nwaneno tije kendo king'iye X-Space social media platforms Gen Z noyie kode kendo no recommend ang'o momiyo Ruto nokong'iye. Koro an ka neno ni nitie political interest mana kaka Dickson nowacho ni jogi gi feed mana interest maggi to neno ni ng'ani ine mikelo na neno kaka sani okawo joroteke ang'wen motegno sana ji ariyo mane ni e bunge kacha orwako kore nyiso ni koro osethirowa osenyiso ni un koro leng'uru wadwa chiemo kanyakla nikech siasa ka mana kaka ne Lois bowacho niya onge ng'ama ler ayie ndio waduto te wan gi rem kuonde ma wan gi rem lakini nitie jok mwaseneno maber kane Matiang'i odonjo education nwaneno kaka result mano miwa ne clear ne ber kabisa. Sani mana kaka Dickson nowacho Machogu tich otamo okel ng'ama ne oran go deputy ema koro chako kelnwa kende iye ka. Mano nyiso ni ang'o interest pod nitiere ka. King'iyo jok ma oduoko kagi iyudo ni jogi gin joma ya mane gwenge ka ng'ato ne ya gwenge kanyo kano gol ng'ato ochako rwak mana ng'ama ne ya kode mana machiegni kanyo nyiso ni political interest moro pod nitie ka. Koro anto yuakwa nen ni ok wadwa tribal politics ukabila nikech mane gimo sepogowa. Gen Z ni wacho Lois ne wacho ni wawacho ni ok wadwa bedo gi leader. Gimomiyo ok wadwa leader ningo wabed go jotelo ndio. To gimomiyo ok wadwa bedo kode at the beginning ni ka jo siasa oseyudo ka Ruto noseyudo gi jo siasa mamoko dhi oneno ni mae jatendgi. To jatendwa no ema gidhi deal go aidha ibro lal kode aidha ngimane bro lal kata ibro miye pesa mondo waling to once koseling to wan waonge duol nikech make jok motegno manyo chung oko kwa yie wawacho ni sani ok wabidoke ndara wabitray joge wamanyotho wabitray youths manyotho nyegi wuok oko kage jochir magi attack parliament magi chung ogogi magina magi tho to wan moko kuom oponde udi waduogo wakwedo gi ni ang'o miyo ne gidhi ndara to gine magikelo wakuma machopeni. Koro ningo wapar remo manochwer familia gi mayuak wadwaro neno dongruok wadwaro lokruok. Koro an wacho ni yes ber ndio omiyo jogi but jok moduogo ka moduogo kaka Murkomen nwaneno kowacho e TV maber ni sane en 1900 nyikwa Ramogi bung'eyo siling 1900 siling 1900 nyalo puonjo gweng' mangima kotergi e skul obiro nyiso wa wuoche morwako kake romo to mae ng'ama kendo kero chako duogo. Koro aneno ni nitie interest moro ma pod en go ka kendo kabila moro pod bedo ka. Koro anakwedo wachni kendo anadwa ni aneno ka Azimio osegowa oko kendo osethirwa piny jogi dwani koro odhi otiekwa. Aneno ka Safina bende oyiere kod gigo miwacho ndi. Safina in korka kod nyaka sani koro wanyalo wacho ni adiera kata kotudore kod pogruok moseneno e duond bura mar riwruog siasa mano mar Azimio. Kata bedo ni jatenda ODM ne oloso nyoro ko wacho ni ne pok gichope winjruok moramora mar mondo me jo kanyo ang'wen mag ODM odhi oti kod sirikal kata kamano wacho ni omiyo gi gweth gidhi gitie yo makare. Bende paro ni od bura bende pod ibro bedo kochung motegno bende pod wabo bedo kod opposition motegno od bura ahinya nyate kinde makoro jotend migepe gi ibo bed ka itimo negi vetting e od bura bende ibo timnegi vetting e yo makare kose od bura koro bro kala kalori no opposition bende bro feel ni adong koro wantiere sirikal koro we wakala gi ni Nyamonge. An kacha kwa do wacho ni dakchal na kama in mana nomination nikech kaki winjo kaka giwuoyo en chal mana ni gisechako tich already gin kanyo ma ok en kata nomination wacha ni gikanyo gi President Ruto mano se wacho ni gine sirikal onge gima gitere parliament kia ang'o giwuo onge already the jogo manie parliament kanyo allegiance is on the party. Gima Ruto wacho mangi ne gitim mano has been evident since finance bill 2024 ose owase no ni onge gima ne gitim no emomiyo ne wadhi ndara
kata chieng' mane wadhi e parliament wan ne ok wadhi timo gimoro lakini ne gichako ang'o momiyo wan waonge gik moko manyalo inyo ji to gin strategize gik moko nyaka nitiere snipers ng'eni snipers tije man en mana nego ji nikech koro okang ni bede hivi KCSE kucho unalenga mtu alafu ukose kumuua au police kaka ang'eyo ni police okonego bed ni ogoyo bunde ng'at ma onge nini okobedo harmed nikech an gi bendera t-shooter nikech kata ka police lao thief joma ng'anyo kose nitere olawo ng'ato to ng'atno onego maki ki shute e wiye mano idhi nege to negi maki inyalo onegi shute kanye e bade kosel tiende mondo kiko ringi nikech koro gin gima ne gitimo nyisowa ni gin gi power to wane mane waketo gi kanyo ushuru ema gitiyone to koro ginegowa mano nyisango nikech koro onge gimang ne watim jowa notho instead of president biro nyisowa ni pole gima notimore and all that nowachango one criminals onge gima ne watimo one streets instead of any winjowa enobiro kendo odhi manyo Raila lidawa Osiche ofil ni Raila manyalo bedo solution nikech kinde mang'eny kwaneno ga ka tulo nitiere pacho kae to jogo mantiere sirikal jamanyo Raila Odinga mar mondo mi ginywak lwedo gine kaka kwe nyalo medo bede pacho ka tadede onyalo wacho ni nyaka sani waseneno ka gik moko dok piny temperature o reduce matin kosi ni nene na eneno wuone mano wacho ni onge handshake koro manyo Raila nango matende ni odoke wach mano wacho it's already enough that hata yeye hizi kazi adala somo moko kuom ote ma joneno mago sebedo ka chwalonwa mar mondo mi wawinjane ni to jogo maneno wa achiel kachiel yore waduto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono to wacho nang'o Andela Jakameji wacho ni Ramogi TV mbako romo ma Andela Jakameji comedian wacho ni Joyce amor gi gwelo makamano kata kamano nitiere jotend migepe moko ma ok wabidwaro ng'ato kaka Kindiki kod Murkomen. Ere kaka Murkomen nyalo rwako saa mar 900,000 mano kwalo jopiny gi wich racha. Mosna jopuonjre wetena kon gi ni sirikal oluorogi kisirisiri. Sirikal ohero walo. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni achako kod salute all my patriotic juniors mokelo lokruok mane otamo team marwa. Otherwise akwayogi mondo koro gichik itgi ne direction mibiro migi kod their seniors. Odhi mbele kowacho ni ODM okawo bold step to save the nation from total collapse mano patriotism. Sani negative ethnicity iloso. Gen Z please step up and come to the negotiation table. We want to see your faces in the cabinet composition. Kikuket dao maonge goal. Mano urisk being branded. Rebellion without cause. Engineer Lazaro Kanyamboka, mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada. Eric Oburu wacho ni tuned in from Saika, Nairobi. Joyce Angipacha nyisa ni jatend piny otemo balance gender nikech kara miyo ema otelo ka miyo ema otelo e lweny dano odembre mos piny itero mos wamikera time. Asugo Jakatolo wacho ni Ramogi TV ene TWAK ng'isa ni mos na jowetewa matindo goero mae an Asugu Jakatolo akonyo kijendego pingo gwelono nikech ker dwaro mana donjo e tie ODM mondo gigowa piny anto gwelono okamor go ahinya. Aya joneno magwa bende nitiere kod pogruok e paro nitiere mago ma oyie kod gwelo makamano nitiere mago ma ok oyie kod gwelo makamano yiena mar mondo mi akaw yoyo mar ariyo bang' yueyo tabo bedo ka duogo wadhi mbele kod TWAK kik idhi mabor.
I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Jawer maru Masi Joseph. Kadier keto wenda mar ler no renta kastiza tin mari di star 812 star 784 hash. Parni Ramogi TV en karo jower duto. Amen. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Winja. Sut mabor. Kawuono en 2021. Mama oduogo. Eno paro gimoro amora. Donge in darling mar Rana. To bende in ye ngimana. Anaheri. Rana. Gima timre en ni Meher ok par gimoro amora ka. Kalure gi Meher en pod oparo ni wan e higa mar 2010. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e tielo mogik. Wadong' kod dakika matin kende tang wachopo e giko mar twak mar okinyi makawuono. Kata kamano e dakika modong'gi pod wadwa goyo mbaka kod rawere mantiere godo e studio ka. In bende kamoro amora ma intiere nyalo medo chwalo ote, paro, penjo moro amora kokalo yore waduto te mag tudruok odiochieng' makawuono. Mano moriwo namba mar ote machuok 336 nono ote abro bedo kasomo e kinde madhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kwa dhi mbele kod twak marwa, adiera rowere ne odagi kod wachno mano mar bedo kod twak kod jatend piny Kenya. Negi wacho ni ere tiende mar mondo mi wabed kod twak to nitiere jowetewa manonegi, nitiere jowetewa mane oteki kata nobedo abducted. Moko kuomgi pok oyud kata sani. To sani koro abunde imor kod welo mag jotend migepe. Jogo mane otho e kinde mag ng'anyo mapoko chul familia maggi, jogo mapodi nitiere kod gunshot wounds, mapodi nitiere ute thieth. Gin margi orumaruma kamano kose wacho acha ni kinde mang'eny iwacho ni ka gimoro biro to nitiere jogo ma yudo lal, to nitiere jogo ma bro dhi mbele kod yudo ber kata winjo ber kata bedo ni moko nitiere kaka nohinyore. Ginto margi orumo nang'o kose mano koro rowere sani ok ng'e. Rowere koro ng'i ang'eya ni ero
osewal jotend migepe, joluo mor ni joluo nitiere sirikal koro, jomoko bende mor ni kabila magi nitiere sirikal, lakini jok mane otho nikech kata Raila nowacho ni oonge sirikal kalore ni nitiere demands mapok ochop, ma en chulo jomane wegegi otho kata johera magi notho, kaachiel kod compensation mag jogo ma wanyalo wacho ni mapodi tuo, jopuonje mag JSS kaachiel kod wechego mag Dr. Interns. Erokamano ahinya Joyce, adwa kawo thuoloni kendo makende mar goyo ne jogo eko mano wito ngimagi mos makende, to jogo eko bende mane ohinyore akwayo negi chang mapiyo. Joyce, mor marwa ni president at least nyodwoko cabinet oken ni koro wadhi wil gi jogo mano hinyore, kendo wan kako jende gima wadwaro kwayo president ni mondo let's find a way on how we are going to compensate familiars mano wito jogi e ng'anyo, because ne en ng'anyo maber makata ini won as the president you've seen it was a demonstration that was geared to shape our economy and the country at large. Marariyo jogo eko mano hinyore adwa kwayo kendo the government of this country ni wamany gi kunde magintie osiptende magintiere mondo wane ka nitiere bill moro ma onego chul, kik wawe familia hinyre gi bill nikech nitie jomoko manigi gunshot wounds ma inwango ni familia ok nyal timre nade, ok nyal chulo. Koro akwayo sirikal ni mondo owuothi osiptende go eko mondo timre nade mar mondo miyo ni jogo ochulnegi, to kata ka giwuok ka nitiere nyathi moro man nyocho graduate to ne odhi e ng'anyo ni mohinyre. Apro ni the best way to reward this kind of a graduate en mondo miyo miye tich moro e sirikal mondo kik obed ka ngimane timre nade, ka ngimane rach. Mar ariyo, gima dwa kwayo jogo eko ma bende osoe sirikal sani manie ministers, Honorable Mbadi, Honorable Opio Wandai, the only justice you can do for us sami chako tiji ma omi manyien, nyisnwa ker sama une cabinet meeting ni nitie jok moko mano hinyore momiyo unu donjo kanyo, nitie jok moko mane ogo bunde, nitie jok moko mawito ngimagi emomiyo koro inidhi riembo bandera mar Kenya. Nyisne president ni wan kako jende wayuak ni jogi omanye kaka gibedo compensated mondo miki gibed nangon. Wange maber ni ngima ka ng'ato wito to onge gima nyalo duoko ngima, but at least kimiye gimoro manyalo shape kaka koro gidak, at least ginyalo winjo maber. Koro gima wan wadwaro ni jogo eko moyier wuouru gi president, jogi wadwaro ni mondo timre nade mondo omi compensation. Nitie gima nyotimre nyoro nye na dwe achiel kwa yango ahinya jogo eko mano hinyore kata jogo eko mano negi. To gimanye timre streets, and this we need to warn our people. There is this group of people ma actually gina activists that are fighting for our rights. These people are not fighting for our rights because you find that activists, they need to be funded, they need to be paid for them to go on the street. Jikaka Boniface Mwangi, gini giloke, it's their professional. It's my kumagi yude konyruok margi. Koro jogi ema misrepresent activist marwa kaka wan kawuo kaka bunde. Kanyalo wuok na diendara. Dijo moko mawinjo ni chulo for them to go on the street. Nyocha ng'anyo manyo nego beni timre tichangwen. Ntinga to nango nyaka sangwen otin to ngisa ni from here adwa dhi town. Edhi timango. Wadhi loso kako wadhi ng'anyo Thursday. Loso ng'anyo ntika kilose. Tochi ni yes, kata last time no chulwa 3,500. Now see your life. You are a young with a lot of future ahead of you. Tika usiling alof adek give me a beach. Mondo meet this street to risk your life. Lit sana Joyce. Samine no ka familia mag joma nonegi. Kineno kaka giyuak. Ng'ato wacho ni mae wuda kende manyage nengi dalana ka. Mae nyara manyage to koro oonge. Sirikal timo nade? Sirikal omanye kaka mioa. Inero nyo 3,500 okichamo yini hospital. Saniti no mondo sirikal timo nade okompes. Koro joma timo magi. Niro kaka president no wacho ni tire this Ford Foundation. Ni tire kaka o infiltrate into this demonstration. This is something that Anna won as a youth I want to condemn. Don't do this. Kik watigi remb jomoko ni mondo mikro wabed gi nyenji thoth ji endara. Mondo mwachi ni ji ng'anyo to at the end of the day nitigi moyudo behind the scene. Mano gima wakwedo to kwabro yie. Ilero kanyo makare ahinya kendo ka Dickson winjo makare kata maleo gigo miwacho e kinde ma wadhi mbele kod twak marwa. Dickson bendi paro ni ma e gino ma kata gwelo makamae e gima koro biro bedo ka reso Kenya e kinde ma biro mbele kata kelo opposition e table kata loso broad based government. Bende mane gino mane dwarore gi sani mane rowere dwaro adiera.
demands mag rowere number 1 awadwaro joma otegno kikelo nwanga mong'et gima odwa timo ng'ama nigi east of leadership not east of corruption ineno awadwaro joma lwetgi ler manyalo deliver because ineno sani Joyce nitie ojende mang'eny madhi balariany kendo nitie graduates mang'eny tiwacho ni tich onge ground. That is the reality. To gimomiyo tich kosre ground any a lot of private sector jogi oloro nikech investors jowekezaji oringo dhi e pinje maoko kaluwore nikech ushuru madiogi onge ng'ama nyalo timo ohala kuma idiye. Koro migawo mokel ni en aneno ka en okodhi kelo nwa lokruok ahinya nikech number 1 ng'ani onego opposition en ng'ama tije en timo gimiluongo ni oversight. Ocheko sirikal ka sirikal dhi north west onego bed nodhi south east ing'ise ni hapana ok onego bed ni dhi kama kamano. Irango jowa motegno ma e bunge maduon gi jawinjrega ahinya yawuoyi mariek mosomo chike kuma koro ting'o mbadi giki kuma ting'o wandai giki mago joma osebedo ka kedo ne wan kendo asebedo kaluwoga procession manie bungegi. I'm very disappointed kana winjo ni Raila kawacho ni en ok participate kendo en so neutral en lwete ler ok participate e government no. To bende ung'eyo jo Kenya ni chik mar Kenya ok oyie ne ng'ata ma nie party moro amora bedo jatend migawo moro amora e Kenya ka. Gimomiyo mae en ni jatend migawo en ng'ama serve the people not the party. Jatend migawo onego bed ni ng'at ma is so neutral. To koro ka jogi do kamano jo party ma ODM o kata mana Azimio coalition duong uwinjo ni ng'at moro kawe Wiper kata ni ng'at moro kawo e NARC Kenya ang'o miyo gini en ma DM Yekore ni nitiere migepe mano wene gitenge lakini gitamre kalore ni giwacho ni ok gidwa donje sirikal. To sirikal manego jowa sirikal mosebedo ka kwalo jo bunge ni wa elect jomo assume ni these are the right people to lead us. Ok elect ng'ato mondo chieng' moro wa nen kode sympathy wang'isi ni ok nonyal ng'ama ok nyal telo ng'ama neno ni ok oromo ma gimoro se mone achieve ng'ano onego bed ni resign to dhi dala nikech ok onego bed ni wa force wate wan kijende kaendi kapo ni in relationship ma survive ongo tini i buy time mar ng'ati ng'isa nang'o an ok anyal I withdraw myself to mane gima timre Kenya ka jogi tugo kodwa ineno onge kaka jogi all this time kirango Joyce wawacho ler gimoro kama tin ineno bajedwa mar Kenya ka endi chakre 2013 mane uro donje telo nyaka 2022 Kenya nwatiyo gi pesa maromo trillion 14.6 trillion chakre 2013 nyaka 2022 jo Kenya nogolo ushuru revenue ma jo Kenya nogolo ewi 14.6 trillion then 13.1 trillion kirango pesa no gowi manodong idoken gowi matin chakre Ruto ne donje telo. In fact Ruto kane niwi gari last time 2022 ng'ani ne wacho ni uru holo left right and center kendo kuodo wiwa kendo no wacho ni piny ok nyal ger gi gowi piny igero go ushuru ma en adier lakini ng'ani kano donjo otimo double taxation to holo moloyo be ung'e ni jo Kenya unu sechulo more than 7.1 trillion to kurango pesa mano bedo allocated mano bedo budgeted for man watiyo go e Kenya ka 7.1 trillion is more than even 5 times more. To magi joma gik mane joma mani opposition ne point kagi wacho ni hapana ng'ani dhi marach ng'ani ok tim maber dissolve cabinet dissolving mean biuru away gi cabinet wadwa joma fresh Kenya counting we have more than 47 million people out of more than 47 million people ana ukra rieda kuma ukang'e yawuoyi mosomo CPS wang'eny go turi wa e Nyanza kende wan gi joma engineers madongo manyalo serve kata mane sector mag transport ineno koro onge tene mono mi jogi force incompetencies mono mi gi fit matrix margi ma 2027 to mano mi otena gi Gen Zs ni iwacho ni a good answer should know when to leave the stage. I no advocate for maandamano because a lot of life wa lose mana kaka osiepa ne wacho ntie politicians mang'eny mose hack maandamano ni but in kaka Gen Z make sure ni in gi kura youth mora michung nikech ng'ani koro ochawa ong'isowa ni kata kitimang'o onge gimiyo bro timbre nikech number 1 ionge pesa number 2 ionge any namna yudhe mondo chungi 2027 koromo kidwaro dhi debe if you want to make change
then chain no nyaka chakre ka in an wudu yo mabro chung naromo ka 2027 abro chung 2027 and I want to tell our people make sure ni that neutrality mawacho ni one neutral mawacho ni we are leaderless, we are tribeless, we are partyless with such kind of mindset and that decolonization joturwa baba to setemonwa lakini wang interest ne oken side wa pile interest maraila enga side mar jok piny lakini wang ni Raila rango mana interest mar ODM kaka ginyalo evade taxes and all those kind of impunities koro kwa bro wacho ni wan walutie ngato wan kaka juluo wang ne okwalutie ngato ngato koro mkatan kunena kane debe 2027 tuwacho ni wodu yo matoromo then an upika mani yo mwanyalo kelo go change e Kenya ka and that is the way ano kwa dongi daka parkede mi wacho no be mo be gi wacho ni mogik e mai wacho ni mogik koro adhi wacho kama ok wanyal chako wacho ni shida ma Kenya kai ma wan go sanegi wadhi mana tieko gi 2027 e ballot. Remember we have 3 good years koro are you ready to serve for 3 good years now as a young man gimonegi tim sani en ni ing'iyo ni to ere kaka nyalo konyo Kenya dhi mbele ineno sani jok manyobedo nomi elected to be CS ineno jogi king'iyo article 118B wacho ni the parliament has the mandate for public participation mondo mi wan kaka jopiny watimo nade wadonjie gima timre e parliament koro kapo ni in gi CS ni moro ma ineno ka iwango mo kidwa ni ineno ni ngani okoromo ngani is very much incompetent ngani ok nyal position mom yeno rach inde go through affidavit titero ne clerk of the parliament what nade koro man if we win and up to now sani yaw that window koro kikwa wundre ni sani wan koro wacho ni wan youths waka kura sani kwa rito go 2027 we are living today and we must start changing it now kai ngigi moro maber let us do it now mana koro nyikoro mga jongo kapara kadugo ka sani amor kod kuomu injero kamano gima timre maybe kachil kod wach ni mogik kuom dakika matin mogik gima jo Kenya wacho public participation mineno wacho no jo Kenya osebedo ka wacho pile ni ngani no miyo telo tok nyal wach ma jo Kenya wacho kidhi ground kamora mora irrespective of any region ni Ruto must go mani gima sovereignty wacho to gima adier mantie ground ni the ground people jo piny ose lose trust from William Ruto number 1 in a span of 2 years more than 7.1 trillion shillings we cannot account or kwa kieka nigi jotimango ineno mana ka jigolo million prario itingo million prario bag to ngato to nindo kech mwalo uyoma kucho ineno koro jo piny wacho there are a lot of affidavits a lot of petition led by the likes of Professor Gola the likes of Okiya Mtata all those people petitions mang'eny osebedo written Ruto himself ose abuse katiba andal mona penjo kill MP mara mwalo ni to constitution no expire nikech iduka all the articles ngani mana kuoni ma favor koro konego bende wawuondre bwana ni ang'eni maybe nitie gimodwa kuom Ruto crash politics and interest politics and interest but some fight ne Ruto ni bendi ng'eni kirango gweng mwalo kata mana CDF funds mabeda allocated yani corruption everywhere to bende ng'eni Ruto o corrupt nyaka legislature which is an independent body ni en kodwa ni chik na odhi to lungo wabunge ne state house kagima state house en kar jod bura that is a public place ineno to kendo odhi to finance any more leading in looting to any more leading in corruption wach ni mogik ni wa Kenya wamedwa lemo maybe Nyasaye nyadonje chuny Zakayo to Ruto nya resign because the truth be said kata ken 3 years we are in a surviving mode Kenya is at worst. Unemployment rate poni malo. Kiwacho ni Nyasaye odonje chunyo resign owenenga. Ruto, we have many people who are competent. You know, my friend Gimanya Kitin. There are a lot of competence. Follow the constitution. You know, Gimanya Kawangega need to resign to wenenga. Resign sani owene Rigathi Gachagua, His Excellency. Are you comfortable with him? Toko weyo nikoro uok owe telo e jeshi. Are you comfortable with jeshi? Let us know the constitution. Waluru gini bana wayo rugo waga koko kai. What's happened with Ruto moloka kwanya safelo jeshi. Ero uruka mana inya safina. Anno kwa dongi daka batin. Wach ni mogi ko tudore kod thuon wach mwatu wake odichieng makawuono ko tudore kod gwelo mag Jotend Migepe. Anto anyalo tieko gi penjo moko ariadi. Ni kanegi gichakore aparo kaka ne wachako wacho saying no to finance bill 2022 to Ruto no wacho ni mano ok nyalre nikech koro ko winjo gik ma wawacho to ogolo finance bill
ibiro nyise ni ibiro gole gi vote of no confidence. To koro after wase the streets jawa osetho eka koro owacho ni koro watiek gini. Another thing, jowa mang'eny osetho. Kata wawe jok manotho e maandamano. Waneno incidents makwaricha. Ji mang'eny notho. Ruto noko dhi kata kanyo. Koro anapenjora ka Raila gi Ruto ngama president. Because Raila no dhi kanyo mong'iyo gik moko. Ruto bo osewuoyo kata ka gima dhi mbele kanyo. Eno wacha ni we'll look into that. Venye tu amezoea kusema. Tumepanga, tumesema, tumefanya and all that. Another gima chala monego wanyis gini ya wanok wa ok jonyuolwa gi jok mokalo mane iumo wangini wasewinjo wabiro ng'e kaka watimo. Wan jok mawadwaro ni wawinjo watimo kama to wachako sani. We want actions, not just words. Koketo jok alafu the CSs duogo jo CSs go, does it mean that hakuna watu wengine wa kufanya kazi? Does it mean that the rest are incompetent and they are the only option? Because duoko genyi so wani onge option. Does it mean that jok mani gi PhDs mani a country kai ok ginyal tie government wabere kanyo? Ero kama na Nyasafin. Lois wachni mogik anno kwadong kod dakika 4 kende. Anana duoko Dickson ka. Number 1, uwacho ni oyer mbadi gi Wood Siaya. Number 2, ng'ata kaka no wuoyo e parliament cha. We expect ni odhirieyo treasury. Mana gima let's be positive ineno. Wawe go propaganda. Propaganda pogore gi reality. Then number 2, treasury kacha maendeleo Moi no wacho ni siasa mbaya, maisha mbaya. Ineno. Emomiyo dongruok onge luo Nyanza. Wasebedo opposition. Umora gani onge gik matimre dala? I'm just asking nikech okidagi bedi ni in opposition nyaki to. Oket mbadi to oket jomoko be other ministries. But the mother ministry and the treasury to gi kuma kindiki nitie cha. Wamor ni Ray Woodwa ni kacha. Ok wabed ni wabed tribal. Echo atwara malo central kocha cha. Dongi bo yerge. Dongo yer ministers auchia. Mani korgi kocha. One gareyo. Then coastal nitiere areyo. Then number gimacha ka wacho Joyce nitiere leadership. To nitiere politics. To nitiere technocrat. Ineno. These people mo yerge they have all of the three. They have been leaders. To gin technocrats kumo yerge go to kendo gisebedo politicians. Ngamo sebedo politician ngato kaka Mbadi. Na winyo ka ngato nyo wuoyo nyoro niya. Mbadi oko winjoro yero bedo minister for finance. Gimotimo gwasi suba ongi. Let me ask that man a question. Sama in opposition, igo ne serikal koko. Igo se I expect ni pesa manya treasury cha. Dhi biro ni. Miter maendeleo dala. Okbi MPs wadi materoga gine committees. Nitiere committees mang'eny ma MPs wadi nitiere. And they might give out their ideas kama gidwaro no mondo ter maendeleo dala. Ok nyal biro nikech onge ng'ama winjogi. Anya penjo joluo niya to kar umorga ka Raila ni opposition. Umor nikech samigolo wagi tiagas, sama ji to, samigolo ji nyake udi. Ji to, ji nego ji, waonge tich. Sani kuma waidwa no kete stima, oket stima dala. Wayudu pesa, ok ni pesa na personally, but leaders wama present wama lokucho. Be oyude gimoro mogik. Serikal nigi strategy. I'm repeating this. Joma nyocha othoka. We hope ni gidhi bedo compensated. Ineno. Ok en pesa moro ma wuok e ofuko Ruto. Pesa okuogo ofuko Ruto, okuogo ofuko Gachagua. Ineno. Pesa wuok treasury. To bire ministry magino fole. Ok nya wuok ni to dhi e county imiyo governor. Governor be nigi pesa ne motimo go tije ne kocha. Koro I'm just advocating ni Ruto nokosa, for real nokosa. To temo yiero ji. Let us give him a chance. Wacho ni kamano. Ero kamano ija tule moruma no kodong ka gidaka achiel. Masobo wachni mogik.
Erokamano nyikwara Mogi kuom winjo loso marwa kawuono. Ahero kake joge wa osewuoyo, jowete no osewuoyo ka. But pod anwo abunda winjo ka otemo kelo matin to chako weyo. Mana kake ne Dickson wacho ni samoro nitie gimolengo koni modwaro. Kata ka embe jomoko miye gimoro ka wakia. Lois gimiwacho ni mokwongo wach mane abunde wacho ni kia ni wanyalo choro ywakwa ang'o. Mana kake Dickson nowacho wase choro ywakwa nyadi ng'eny. Tinde kata jok manyolal samo mobedo abducted cases obedo filed obedo reported in police stations. Onge sirikal onge gima gitimo. Sani kata dhi mwateri ywako watima ng'a ume jine invade parliament nekech wachiwo ywakwa to onge gima gitimo. Nikia ni dhi ndiko mana nyingi chalo mana kata kake mbalariany kuma wasome ka in gi missing mark ni dhi filo missing mark form ok ibi yude mana kata un gima ng'en useneno dong useneno mano ok ibi yude. Koro mano in kisetimo kamano iwe kanyo gilingalinga onge gima gibro timo. Wano kwa tamre ni yiero joluomo yiero rach ber but gik man wadwaro Ruto poko winjo gik man wadwaro poko winjo kendo gima wanyalo wacho ni youths kan kake Gen Z wawuoguru piny matek kendo wabed kik wayie mondo tikodo ang'eyo ni nitie achiel mibro tigo but wachunguru motegno kendo kik tikodo gimomiyo kwadwa leader marwa sani en ni kwa yiero leader to gidhi tiyo gi leader no ginyalo miya soya nikech mane gimo setimore politics ka interest mar jogi emosebedo ka nini kadhi mbele. Governors wa gisebedo gi scandals an governor osebedo gi scandals osebedo mang'eny. Pesa county oselal pile kod pile. Pesa lala liwinjo kia ong'iew kia soda crate kia million adi ong'iew kia million adi to nyithindo safa kate skunde ji safa kate gweng girito 2026 mondo giduognwa ginyiswa ni dong ineno nyocha chako timo gini ka duoka uru jothurwa wang' ni youth wachakuru gi MCA. To mae gima kelo nyaka clanism kwa yiero nyaka MCA gi MPs. Ni wang'ni ni dhodwa nyocha nwa support dhodcha. Wang'ni wa support uru dhodni. Ni wacho ni nitie technocrats, politicians gi leaders. Ni ng'ato nyalo bedo kod gite. Very wrong. Ng'ato nyalo bedo politician to onge gi leadership. Leadership is very different from being a politician. Kendo adwa ni joluo wawinj wachni maler. Inyalo bedo politician ni nekech ni in gi pesa, i campaign, i rig election, i donjo. Does not mean ni you are a leader. To waseneno joma leaders to ok ginyal dhi kanyo kaluwore ni gionge gima nie lwetgi nikech jopiny odenyo gidwa ni nyaka migi gimoro koka gi support ng'ano. Koro wayieruru leaders. Kata ka mana kaka Dickson nowacho ni kodhi ochung' gwenge miye uru kura kuneno ni en gi leadership. Ka en gi leadership miye uru kura. An wang'ni adwa ni wachak gi Muro Bay Migori County kuma yae. Wachako gi MCA. Wadwaro MCA ma winjo mong'eyo gima nyalo timo. Ok wadwa MCA ni miuru dhodwa wang'ni wami dhot machielo cha. Ok wadwa siasa go. Kwa ya MCA to adonje MP to abire governor kamano rais ok nyal wuok. Kendo rais ok nyal wuok but wadwa ni rais olokre otim gik ma jopiny dwaro. Wano kwa dwa no resign. The word Ruto must go en ni nekech otamore. Koro wadwa ni otim kake wadwaro. Ka kamano uru kamano nyikwara Mogi kendo uru kamano ahinya Joyce. Safin tule moruma agonu ero kamano ahinya kuom kawo thuolo maru okinyi makawuono mar mondo mi ubi wabede TWAK. Director mara Bob Wafula wacho ni ero wase overano chiegni miyo wakae iluongo nang'o chiegni kelonwa invoice mar mondo mi koro wachul time wachamo ni. Kata kamano nyakwara Mogi Ajwang' in bende agoni ero kamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi ibed kodwa TWAK okinyi makawuono. Ne rowere yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi agonu ero kamano ahinya kuom mane keto TWAK makamayo bedo mong'ith kendo yo makare. Nyakwara Mogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Odur.